Seneta Cheruiyot onyiso piny owacho mar kauntino mondo los mapiyo weche thieth e od thieth ma Kapkatet bang' masinde 5 ma itiyogo e pimo tuoche kethore kendo kelo rochruok e weche mag thieth koloso bang' limo osiptalno. Seneta Cheruiyot onyiso piny owacho mar kaunti ma Kericho mondo olos masindego mapiyo mondo ores jotuo ma sani ni kod achiedh nade ka gimanyo thieth. Bende odwani sirikand kaunti ma Kericho chiw ler e wi tho mar miyo moro mane owito ngimane e od thieth ma Sosiot e wi mano ma ikone nyaw mar lakteche. There are many things that are broken down. Challenge of linen material. There are beds that don't have mattresses. We have machines that are broken down at the theater section. And there are other parts also where things are working as they should. So overall, the reason I came here is to appraise myself with the operations of this hospital, identify areas where there are challenges, what needs to be done, what the county government needs to improve, and also the possible collaborations of friends and partners from elsewhere.